Erokamano Nyakwaramogi, thuolo majaber kendo dichieng' rima kawuono maruoth oloso mawaromo kodi kendo mondo wakelni weche manyien mag migago kowuok Ramogi TV to mokwongo thuond weche. As Parliament, we are going to reflect on it and return punishment back to school. Jaod bura mage Melisha Odhiambo onyiso od bura mondo ru opodh paro mar duoko boka e sikunde mar gayo timbe majendeke e kind jopuonjre. Jalup jatend piny Kithure Kindiki oketo geno ni apaya mar Ironi Mau Summit ibiro tieki e saa makare kendo bero wuoth e imbo mar Kenya. Tunaomba serikali ikuje ichunguze kama kutapatikana miili mingine ama kijulikana ni kiini gani ambacho kilichangia watu kuja kutupa hapa. Jodak makathiani e kaunti ma Machakos nono e wi ringre mimedo kwany ka owiti e gwengego. Arwaki ni machiegni, nyinga Milton Ochieng' Awuor. Jalup jatend piny Kithure Kindiki opwoyo okang' mar gedo mar apaya mar Ironi Mau Summit mosekao kendo okang' ma ochope koketo geno ni dhi tieke e saa mowinjore kaka nosingi kolose e gwenge ma Kirenga, Mangue, kaunti ma Kiambu e kinde manolimo kaka gedo no dhi mbele. Kindiki nomedo wacho ni apaya no biro tieko wach mar dhungruok mag geche maneno e apaya e kinde ka kinde. Bende nojiwo ni ka oyawe to dhi jiwo thuolo mag ohala e kind Kenya gi pinje ma libamba. This is not the only project. We are going to have a lot of other projects to ensure ya kwamba vijana wetu wale ambao wako na ufundi na ujuzi na wako na nguvu wanatumia ujuzi na nguvu yao kujenga nchi yao. Ndio tumeanzisha National Infrastructure Fund ya kuweka pesa yetu na pesa ya wawekezaji, ndio tuwe na project kama hizi mingi. Vijana wetu wasikae kule huku mitaani wakitumika vibaya na watu ya siasa kupiga kelele na kuwashangilia. Lakini tukipata nafasi kama hii ya kazi, wakati kuna mwanasiasa anataka mtu ya kumshangilia hautapatikana kwa sababu huko kazini. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ni e nyim kamati mar od bura ma Senate manono kaka counties tiyo kod omenda. Wawinjane kaka twak makamano dhi nyime. Mana kamano mano gavana ma Homa Bay Gladys Wanga manie mbele komiti mar od bura manono kaka counties tiyo gomenda ma bende en chenro ma od bura mamalo kaachiel gi ma Senate osebedo katimo e kinde ka kinde mar ng'iyo kaka omenda mag piny owacho michwale counties osebedo katiyo. Kawuono en thuolo mar gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ma bende duoko penjo mopogore opogore michwalo ne gi jood bura mag od buch Senate. Walosonu mathoth ahinya kendo ka wang'oromo weche manyien ma biro go to wabiro nyisi duto te manotimore od bura no kaachiel gi gigo duto te manopenji gi duoko duto manowuok kaluwore gi penjo ma bende senators nigodo e wi kaka omenda mag counties osetiyo ka gin omenda mago moyudi e yor osuru kaachiel gi mago mochwal ne counties kowuok e aguch piny owacho mamalo. At the schedule from the auditor on the 1.6 so that we know exactly what animal we are handling. So Chairman, I wanted to agree with you that we will retreat and get the 1.6, whether it's accrued or whether it is actual. Then we handle it from there. And we will also be appearing before the PIC on the same with the entities.
Yeah, so since this is in the report that is before us, we cannot toss it to another committee. Auditor General, as we do our report, you will provide us with a schedule that provides evidence of the collections. And if there's that gap of 700 million, we'll put the governor to task on it. We could proceed to long outstanding trade and other payables. Even though, maybe for the benefit of everyone in the committee, so for these facilities where there have been those technical challenges with SHA, when a citizen comes to the hospital and there's no medication, how do you deal with that? Or is there a stopgap funding measure? Because if SHA fails, then it is a county government that has failed. You know, you are the face of service delivery. Chairman, it's a discussion we have had with SHA, including with the minister, that for public facilities, if there is a challenge, should the SHA be stopped, or should SHA continue to serve the public as we'd handle any issues on the background? And the idea should be that SHA should continue as you handle the issues on the background. But right now, we have had to support those facilities from our exchequer side to be able to handle, and the public is not able to access SHA. But we are working round the clock to ensure that SHA is restored, and I'm happy that some of the facilities that were off, like Rachonyo South, Rachonyo East, they are now restored, and we are sure that within the month or so we should be able to restore the other facilities. Okay. Senator Sifuna? Yeah, Chair. As we move to the trade debtors. My hearing the county governor to be saying that the people of Homa Bay who've been going to this hospital facilities have not been charged money that she has paid, or the county government has paid for that. Because I remember recently we were told that there was an outage in that SHA system, and at least in Nairobi our experience was totally different. People were being turned away from facilities. Governor, are you saying you are the ones who have been paying for those people in those hospitals where the SHAs had issues? No. I think, Senator, my point was, because the facilities, especially at level 4, rely a lot on the FIF, without an active SHA program, they need to pay certain basic issues, including commodities and so on, which we have supported them to support electricity and the other utilities for those facilities. There's still out-of-pocket payments at your facilities because of this problem? Yes. Because of this problem, there's still out-of-pocket payment, particularly in the facilities that are facing this particular problem. The 4 out of the 234 facilities, I think we have 4 of them now facing this SHA problem. I think, Chair, if I got you correctly, Omogene? what you're raising is if a facility has been blocked by SHA. Yes. I'm a citizen of Homa Bay. I have the SHA card. I will not get medical attention in that facility. I think that's the question Chair is asking. Then what happens to those innocent citizens of Homa Bay? They have SHA. The facility that is run by the county has been blocked from SHA. So how do they access health services, if that is the situation? Maybe in addition... Okay, Senator Cherarke. Access services, they have to pay out of pocket, or because the challenges facing those facilities. Are these the same facilities that the CS told us they were facing issues of fraud? And then number 2, do you as a county have indigent support to citizens who don't have the ability to pay for the medical services? Thank you, Chair. And for the record, Senator Cherarke is the biggest defender of SHA in this committee. So we'll be... Chair, I'm the biggest defender of government. I'm the biggest defender of broad-based. And I'm the biggest defender of anything that government for the better of care. Okay, that's extraneous. And your governor also is the biggest defender of broad-based. So let's come back. Let's come back to the audit. Governor, so should it follow that you should be the biggest defender of mine? Oh no, just. I think on the issue of these specific facilities,
the discussion we have had, you can find that a facility has a case that can be said to be fraud, for example. Maybe it is a case of not adjusting quick enough to the policies. Maybe it is a question of people shared beds, so you claimed for 30 instead of 20 beds, which you're registered to have. So those kinds of issues are the ones that are resulting in the blocking of facilities. SHA generally, if I would say, Chair, reimburses facilities and is a big improvement from the previous system that we had. That I can say. But the concern is this innocent Kenyan who has SHA, and that but comes to a public health facility. But because of the mistake of that health facility, he or she is not able to access service using the SHA card. Yep. What do we do? I'm in total agreement with you, Senator Okongo, because, and this is the discussion we have had with the SHA and with the policy level, that if a facility has an issue, the issue should be dealt with while the public continues to access services. This is what we have raised, so that the punishment, when you block a facility, the punishment is not on the administrator. It is on the patient. So we have asked that the policy be changed so that if there is an issue with the facility, let the administration of the facility, who is the contract holder, because facilities sign direct contracts with SHA, to let them deal with that as the facility continues to offer services to the public, which is not the case at the moment. Okay, Senator Sifuna, finally. Just a clarification. Governor, we in the Senate and you in the Council of Governors actually on the same side. I actually view these conversations here as you appearing at one of those facilities you're talking to, because we're supposed to fight these causes together. What we say out there, whether you are the biggest supporter of whatever, is something else. But we shouldn't be hearing any complaints when it comes to service delivery in hospitals if SHA is working. How much money does SHA owe Homa Bay County or 24 facilities in reimbursements? I want to ask my health team to just work that out and share. Erokamano mano ne od bura ma Senate kama Senator kama Governor ma Homa Bay Gladys Wanga duoko penjo ewi kaka kaunti ma Homa Bay osebedo katiyo gomenda. Ka wadhi nyime, en obila mawuok e gwenge ma Kathiani Matungulu e kaunti ma Machakos nono thoe moko makoch mag mine 2 kod fuoni mag ringre dhano ma ichich ni mag nyathi. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango lero, ringrego oyudi e bungu bang' jopiny neno ka guok moro owuok e bunguno kod ringre dhano e dhoge. En e bunguni e godni mayudore e gweng' ma Kithia e kar chung' od bura ma Kathiani ma jodak obede kod buok bang' kwanyo ringre 2 mag joma mine monegi e yo mapok oyangi ka kit nek margi bende pod kelo penjo modhuro. Kaluwore kod jodak, guok moro moting'o fuoni mag ringre dhano omiyo gi ranyisi kendo kelo luoro e chunygi. Watoto walikuwa fresh, so tunaomba serikali ikuje ichunguze kama kutapatikana miili mingine ama kijulikana ni kiini gani ambayo kilichangia watu kuja kutupwa hapa. It seems it is a family ambayo iliuawa at a place ya kuja kukua dubbed here. So hiyo miili ilikuwa imemwangiwa acid, so you cannot uwezi jua ni kina nani kwa sababu sura ilikuwa imeharibika kabisa. Ilikuwa acid na kukawa na hii mkuu nyusu ilikuwa pande ile imetupwa hapo kando kidogo ya hiyo kichaka. Ukiwa wameanguka hapa, hiyo mkuu ilikuwa pande ile. Nek mapod medo kelo penjo e kind jodak kama duong' en mar ni to en ng'a matimo nek makamagi. Hao watu hawezi wakatoka mbali. Kuiko na watu hapa kwa area ilikuwa na hiyo mtundo. Sikujua kama kuna kitu kingine kwa sababu kunaweza kuwa na miili mingine kwa sababu kuna mtoto ile tiko nacho ni mkuu lakini mwili hatuna. Obila ochako timo nonro matut mar yango maling'ling' ewi nek makamago ka e gwenge ma Matungulu
ringre jal moro madichuo ma hike ntiere diere bende okwany ka penjo pod medore mar ni to en ang'o matimore e kaunti ma Machakos. Inaonekana kuna mtu wa eneo hilo ambaye alikuwa anahusika na kuleta hiyo mili mahali ilipatikana. Maana hii mili hatuwezi tambua kwa wakati huu na imeharibika kiasi kwamba hatuwezi tambua ni ya wapi. Let them give us information. Whenever they see any kind of suspicious motor vehicle at night, let them report. Nyaka sani onge achich moro amora ma osemaki e nek makamagi. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Jaod bura Magem Elisha Odhiambo okwayo od bura mamalo mondo oruch chenro mar kelo paro mar duoko kum ne jopuonjre skunde kaka achiel kuom yore mag kedo gi timbe majendeke mosebede moko kuom sikunde ma pacho ka. Kanoloso e sa chenro machiwo basari maromo milion 8.2 ne jopuonjre mag grade 10 kar chung' od bura Magem. Jatelo no bende nose ute mag lamo mowacho noserem kwedo timbe matimore e skunde kata odoko ni ute mag lamo ni kod ting' mar puonjo timbe makare e kind oganda. Wach manosir gi jata tije Kasea Digital Hub Tabitha Ogutu mano okwayo jonyuol mondo yud kinde matwag gi nyithindgi e wi yore mag dak makare e skunde. Lamne giuru Nyasaye, meduru jiwogi. Nyasaye tiyoga gi nyithindo mosom maber to ting'o mierni mochato ting'o malo. Okonyal jonyuol onge pesa thagore. Dwaro pesa matin. Mondo isomgo. Tidhi ng'e mang'eny e skul idwa nyaka nyithindi wang' e skul. So, as parliament, we are going to reflect on it and return punishment back to school. So that we must have a disciplined society. And you know, even majority of politicians are quiet. It's only the president who has spoken to it. Church must come forward and talk to parents and talk to our children. Church is an institute that guides morality of society. So I'm calling upon all churches in Kenya to have a conversation around our children burning schools. Tend jodong Luo e kaunti ma Kilifi koro jiwo nagi to chutho rowere mondo mi otang'gi josiasa ma kidek tiyo kodgi e nyayo tulo e kinde ma josiasa osechako timo kampen. Giramo ni pod gisiro lwedo ajenda mar manosenindo Raila Odinga manoweyo negi kako machielo bende gijiwo nagi mondo bi kanyakla maneno ni giyudo lemo mopogore opogore mag telo e yiero mabiro. Joja oko nigi ler kowuok Mombasa. Kaunti ma Kilifi mar sidho ayanga tend Luo ma Kilifi South kuma Lawi Amuga ne omiyo sembo mar telo ne joluo kaka jakom. E nyasino mano yuorie gi jaod bura ma Kilifi South Ken Chonga kaachiel kod MCA ma Malindi Town Rashid Odhiambo e kind welo mamoko, rowere ne onyisi ni otang'gi josiasa ma kidek tiyo kodgi. Ni siasa sani ji ocham. To nyaka wamakre bwang'e ni wan kwago kura. Tang'o mwadong'ie go kako oganda Luo. Okunaga kura to wadhi wanindo. Ke jogo oseng'e ni wan ema go kura iwodgi te, obed Junju, obed Simolatewa, obed Mtepeni, obed Simba, wan ema go kura motegno to wan monge gi moango. Ndalo ka ndalo itiyo kodwa, wacho ni sani komo gikeni ok onego mondo ti kodwa. Ne wan gi jakom Baba Raila Amolo Odinga, Nyasaye osekawe. Koro onge ng'ama dhi chung' kodwa kadhi wacho ni jowa mantiere Kilifi ka nogo timnegi kamae kamae. Koro kok wachung', kok wawuok oko, kok wamakore. Wariwre wabed kamoro achiel, ng'at madwarowa obirwa, obirgi mondo giwuo gi joluo. An mano e gima adwaro momiyo adwaro joluo wabed go kamoro achiel. Ne bende gikwayo tend ODM motelne kod jakom Gladys Wanga mondo mi osomie pachgi kaka oganda Luo mar neno ni giloso gi duol achiel e sechegi ma koro yiero ogik chopo. Kao patik mari kaka chairman mar ODM ibi Kilifi South mondo imany jotelo man ka mag Kilifi South ka mondo ibed godo piny iwuo kod joluo kaka joluo mondo mi wanyisi ni my direction mwadwa mondo wadhiye. Jo Kilifi waselal kendo wasebede mudo kendo waonge kuma wanyalo mako. Joluo osebedo ka kere ok winjre.
lakini mane babo weyowa wadwa ni joluo chokre kamoro achiel. Adwa ni mondo wabed achiel kaka jowadwa moko osewacho mondo mi wayude kaka wanyalo konyore kaka oganda. Kech baba manjo wageno kuome ne kowuoyo kocha to tieko weche sani koro baba onge, koro nyaka wajipanga kaka wan oganda. Moko kuom rowere Kilifi ne kata kamano koni ok gimor gi pogruok mosebede kendo oganda Luo gino matimore mana nikech siasa. Kata kamano ne giramo ni wang'gi oyepo kendo gidhi chiwo ranyisi kaka rowere. Wan kod challenges mane jowa makawre kaka viongozi dhi kuom jotelo nigi ne magidwaro power. Gima kwayo minwa Gladys Wanga ma en chairperson mar ODM. Mama Gladys kir iwinj jok mabiro ire ni gine kiongozi kata nango. Kembe nam tuduka mang'eny yudo ka kidhi office idhiro nagi onagi wacho mana Kisongo. Waere uruka wan ka endi kidhi ng'ato kobiro kambe biro kata kwayo kibarua. Miye tich. Ng'ato wuok dhi kata kuom mheshimiwa kata mana senator. Kogigi kono otiyo kod nyingwa ni mondo omiye gimoro. Kosekawo moyudo jodala wan gino kone. Koro miyo kaka wan Gen Z wan wakwayo ni oganda mar mondo mi oriwre, oganda joluo oriwre. Kendo sama giriwre eka konyruok moro be biro, eka gimoro be timre maber. Apis jodong Luo Kilifi ne okoni achiel kuom chenro magigeto en neno ni oganda Luo ok lal kapango. Guman go mbele kama tegno kabisa kendo matek en kata oganda Luo mani Kilifi South ka. Nitie jowa moko mani Kilifi South ka bende molal magi kata nigi chako kure gitie kure. Nitie joluo mantie kone mokia kata joluo mokia kata chike mag joluo. Mano en one of the responsibility ma jodongo nitiere go. Mano en one of the responsibility ma jodongo nyaka bed piny nyaka ng'i. Nitie joluo bende chwanyore, ng'ato nyalo chwanyore gi jaode. Onego waringo ne jomwa, onego wachak dala, wadhiri jodongo wa. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jokanyo e komiti mar ohala e od bura mamalo notimo limbe kambi mar Kibos Sugar Refinery Limited e boma ma Kisumu e nonro madhi nyime bang' kambino ero golo tan 27,000 ma sukari mapok oregi kowuok e pinje ma oko. Jood burago eko nowuotho e kambino kendo nono masinde magi ka igeno ni kambino idwa chako kelo sukachgi kendo chako keyogi e chirni ma pacho ka. Jood burago yango ni sukari moa oko inyalo mana yie mondo ochopi e chirni ma pacho ka tok ka osepuodhgi. Jakom mar komiti no ero Bernard Shinali oyango ni gibiro luongo ten kambi mar Kibos e od bura mamalo mar medo dayo dhogi eka bang'e gibiro chiwo lipot ayanga ne oganda jo Kenya e wi duoko mar nonro margi. And they have started processing industrial sugar, which I think you have seen. We've taken some pictures. Although it is not ready to go to the market, they are saying they're having some test runs to clean up their machines. We have requested for the necessary documents that were used to import the goods in question, and some have been provided, some they are coming to Parliament to come and provide, so that the committee can interrogate, can question and look at the document since the importation was placed up to now, and see how it is safe and the safeguards which have been made so that it is not entering the market in its form. Erokamano nyakora mogi en thuolo mar kawo yweyo mokwongo e migago kapok adhi e yweyo. Martin Ochieng' mar Weya iwacho ni migago choponwa makare ka wan kod Pastor Boaz Osida, James Okuto to gi Japolo Abaja. Kaeto machielo en Lawi Wuod Adore mar Rinya. Aneno Ramogi TV yo makare wan kod Otieno Wasonga kan Rinya Kabiri. Aeto machielo bende wachona ni aneni makare Masara Singa Nyakwar Odongo mar Wang'neno West Kanyamkago. Aparo ni jo unuwegi uchako nuo otego eko mang'eny. Kaeto mogi kanyo Obila Derrick mar Konims Academy, Obilo Derrick iwacho ni wamor kod chenro mar migago kaka bironwa e yo makare. Watudre bang' thuolo machuok, waduogo wakawe yweyo matin.
honest, when was the last time you actually went to the coast? From only 30,000 Kenyan shillings for 3 nights via SGR, this is your chance to just go. It is the kind of trip where you actually make time for your partner, for your friends, or even just for yourself. Wake up, take a walk by the ocean, spend the day however you want, then just ease into the evening. No pressure, no rush, just a proper break. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Mungu, nimeuonja upendo wako na wema wako, na hakika sistahili. Asante kwa afya njema, furaha na amani. Upendo wako hauchagui, kwani unatupenda, unatujali, unatusamehe, ijapokuwa hatustahili. Dial *811*341# to get upendo wako. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi ming'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design tani ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana, kikutegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mi pok nino teko. Time seche te. Pok opogore. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi. Katango matimre, kik pari yud hinyruok maduong' iwinja. To kaponi gima rach otimre ne, ibiro ng'e ni an ng'a. Erokamano Rajiv. Korango migo na erokamano. Nikech samoro iparaga. Sanju, en ang'o matimi? Isiko ga mana kiparo pari. Sani nego bed ni paro ni. Machiegni kendo, moko kuom jotelo ma Wakeini ma Siaya owuok oko mar kwedo nek mar Wakeini kod lwenje mag udi mamedo jimbore pachoka ma giwacho ni nyiso yom ewi chike mag dak kod luor ne ngima oganda. Kane giloso sach nyasi mar badgi ma kaunti ma Siaya, ne giywago nok mar kuonde reso jogo moroch ratichgi e alwora ma Nyanza, gino machuno jogo moroch ratichgi mondo med dak gachije mitudo gi timbe makamago. E kindeno bende gikwedo jogo matieko lipode mag rocho ratich Wakeini e mier e yor dala, ma giwacho ni en midhiero maduong' manyo ratiro, ka koro gisingo machako chenro matiego rowere yore mag dak. Femicide kata nego nyithindo manyiri momedore e Kenya, wan kaka Soroptimist wakwedo kabisa, kendo wawacho ni mano gima ok onego timre. Mine wawuo gi nyithindwa ma yawuoyi, wawuo gi nyithindwa manyiri, mondo mi gimoro amora manyalo kelo nek mag nyithindo madhi mbele sani mo okinyi kokinyi, odiochieng' kodiochieng' iyudo ni nyathi manyako negi otho. Why? Ang'o momiyo nyithindo gi tho? Moro nicho osechako project marwa en nicho watudre kod prison marwa, jela marwa man Siaya ka department mar mine, mondo wamigi puonj joma mine manie kuro, wamigi puonj maloso ang'o tigo baskets, bangles kaka marwako gi,
mondo giyud alternative way, giyud kaka ginyalo somo gimanyien, kendo gimanyien ma gisomono nyalo kelongi mich moloyo kaka nyocha gintie. Ng'eny gi kineno e prison kanyo, mine mang'eny dhiga jala kanyo nikech weche changa. To ka oyudo yo moro manyalo loso go pesa, kendo kodok dala to kendo dok mana e loso changano. For example, the club of Siaya will move around to check on the networks within the members' existence, and these networks and collaborators will help the club to initiate community-led initiatives. Moko kuom jolok ohand gache Mombasa owuok tung' mosuo gi bad migawo mar piny owacho NTSA kuom loko chike masani mono gitiyo gi namba gari ma kojolo midendo ni Kenyan Dealers kata KD. Gikoni NTSA osebedo kadeko kapok ogolo namba mag geche, omiyo namba ma kojolo magisebedo ka gitiyogo emosebedo kamiyo handgi dhi maber ni mar kastembe yudo thuolo mar dhi gi nyamburko kapod girito namba. Chik makamano gikoni koro hinyo ohandgi ni nembni mabende ichiwo gi NTSA ni mar jogo manyiewo gache koro ok nyal dhi gi nyamburko nyaka chieng' yud namba gari mabende giwacho ni samoro kawo kinde malach kapok owuok. Ono expect ni gari onego ket namba, to kapod namba pok owuok nitie gimiluongo ni KD, Kenya Dealer ma waketoga. Koro Kenya Dealer ma waketoga ni be gichako gi loro. Koro sani kigolo gari report ame uso gari igolo gari showroom mari, seche ma koro ikete indaracha onego beni keto KD. Kwa keto KD no bende sani okiti jaka jo NTSA no lore. Okay, kigoro namba mundiket kokiwuok kata kapok Mombasa town CBD kichopo Makupa to seso isel. Koro gima dwaro mondo wapenj niya, ka KD giloro okwati Kenya Dealer onge da kwatigo namba be kwa goro timakowa kaka wan kaka Uganda ama wan kaka business communities ma Mombasa kara wachomo kure. Namba nitie shida, system mar giraj, system mar jo NTSA raj. Namba ma kawaida momiyo koro gimiyo wakiedi nikech shida wuok kuomgi. Nyambo nego beni wuok sa immediately ka ng'ato apply for number. So this thing is taking time. KDY mondo mi yud KDY sani shida. 1 month. Most of people wasani wachapo namba manyien. To jok man gi KDY nyaka sani pok oyudo namba. To KD kikawo ga ndala 4, ndala 3 eka uyud namba. Sani koro wayudo tich matek, customer nyiewo gari to ok oyud namba, ma koro chuna no we gari to trust be kuom wabe customer onge. Koro gini miwa tich matek. Hatib mashetani owuoge oko othinyre oko mondo nyiswa ni ang'o madhi mbele gi wach mag KD gi. Riwruok mar 11 mar hingo chieng' mar Namataro e piny mangima ochakore ange kaunti ma Mombasa ka welo maromo 5,000 mawuok e pinje madirom 100 oyuoro e nyasi makamano. Kaluwore kod jokanyo e sekta no, chido mar alwora ikelo kod wito taka mar plastik e nam kendo kelo thoe mag gigo modak e pi ka koro gidwaro lokruok e kind jogo matiyo e nam chumbi kaka yor rito ler ma Namataro. Kata kamano, jodak makanyo dwaro chik mondo mi oket ne jolupo kaka yor bero sekta makamano e Afrika ma Ugwe. What we've seen from our global report that's just been released last week, we have seen that countries are very slow in terms of implementing their protection plan to protect the biodiversity lot. We are calling the authorities, all the people that are gathering at this conference, to stop IUU fishing, illegal, unreported and unregulated fishing. Na zinakuja zinavua basi samaki wengi tu hata wale wadogo, na kuna wale wavuvi wa kutoka nchi zile ambao wanatumia ama wanaegemea uvuaji kama kitega uchumi, na zile meli kubwa ama vile vyombo vikubwa vikija basi vikivua kila kitu, inamaanisha kwamba wao watabaki na kwa umaskini. Serikali ya kutumia nyavu kuanzia nyanza 2.5 kwenda mbele, sio nyavu ya nyanza 1.5. Hii na samaki wadogo inaharibu mazingira. Tunataka sisi kama vijana kulinda wa pwani, kutoka pwani, tunataka hizi meli kubwa zisitishwe kuvua kibiashara. Kwa sababu gani? Zinaumiza sisi wavuvi wanaotoka pwani ambao wanatumia mbinu za jadi za kuvua samaki. Kaka yo mar kedo gi kuong' ma ok opuodhi kod yedhe mamero ji ahinya to e sikunde sub-county ma Ugenya,
Apisi ma jalup ruoth Makathieno B komakore kod jalup County Commissioner ma Ugenya kod Jose Lwedo mamoko ochako chenro mar tiego jopuonjre kaachiel kod jonyuol midhiero mikelo kod yedhego kaachiel kod puonjogi yore moko mag yuto. E chenro manokelo kanyakla jopuonjre 2,000 e skunde mopogore opogore e sub-county ma Ugenya, jalup ruodhno Joash Ogolla wacho ni thoth jopiny ka chung' od bura ma Ugenya donjore e kuong' ma ok opuodhi kaka yo mar manyo omenda mag somo ne nyithindgi. Jalup County Commissioner ma Ugenya Gloria Ngetich oywago kwan mathoth ma jopuonjre matiyo kod yedhe ma ok opuodhi e skunde mowacho ni en achiel kuom gigo mosekelo mutni e skunde mathoth ma pacho ka kojiwo jopuonjre mondo okichre gi timbe makamago. So I sat down with the brewers and a number of them told me that the reason why they are brewing, they can't afford paying school fees. So we had an MOU and we said that instead of them brewing, we can come up with ways of cautioning them. So this year we've decided to take 120 vulnerable, of which we want to buy them, we want to pay for them school fees. Kwa hivyo, let us raise these issues. When you come across issues of drugs, ukiona kuna yule mwanafunzi ambaye pengine anatumia madawa ya kulevya, kindly report to your teachers, report even to our administrators. Tafadhali, tuweke nidhamu kubwa sana, tuweke nidhamu katika shule, kwa sababu ni pasipo nidhamu, discipline, basi hata haya maendeleo ya elimu hayataweza kuleta faida. Na ndio sababu hiyo mimi kama an elder, mimi ni 70 years old, natoa mashauri kwa muhimu kwa wanafunzi wote katika Jamhuri ya Kenya. Tuweke nidhamu. Those adults who are using school-going children as laborers. That's a big problem. And it is creating a lot of absenteeism in this place. Ten County ma Vihiga ochako chenro mar kunyo pi mabiro mwonyo omenda maromo milion 12 e gwenge ma Ebusiralo to gi Epanga mayudore Luanda. MCA ma Luanda David Onjiri oyango ni chenrono biro konyo miere madirom 300 kendo biro tieko midhiero mar pi mosekwako gwengego kuom kinde malach. Jodak ma gwengego bende nigi ilo kendo gipuoyo Ten County no kuom okang' makamano ka giwacho ni chenrono biro tieko midhiero mopogore opogore ma gisebedo ka gikalo e utegi. E kindegi oseketi tangi ma lita 100,000 e apisi mar ruoth ma gwengego, ka tengini mamoko mag plastik bende oketi alwora e kinde ma jodak kwayo mondo oket tengni mag chumbe. Tungependa kwamba kwa sababu tumeona tumeletewa maji na maji ambayo inaenda hapo ni ya plastic, tungependa kwamba tuletewe ile tank ya aluminium alafu kubwa, ili ya kwamba kila mmoja wetu kwa hii kijiji tukaweze kufanikiwa na maji, kwa sababu tumeona maji penye tunatoa maji kwa hii kijiji ni mbali, around 2 kilometers. Sasa hii maji ikikuwa ya kwamba kila kijiji kipata, tutakuwa tumepata wazazi ambao hawezi kufika kwa hiyo mto, itakuwa rahisi kupata hiyo maji. Maji yanaweza sabaratisha ndoa, kwa maana msee akikuja kama maji hakuna, simu utapika. Sumbuka kupata maji mahali hapa. Wengine watu wanatoa maji mbali, wengine wanatoa saidi za mbali. Kwa hivyo tumeshukuru sana kwa sababu ya hiyo maji kufika kuanzia jana. Ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa inaleta shida kidogo, kwa maana tuliletewa tangi na ikakaa hapa. So watu walikuwa wameanza kuulizana maneno kwa sababu ya hiyo tangi. Tulikuwa tunaletewa matangi bure tu, lakini tumeona hakikisho ya kwamba maji imefika. Kwa wakati huu niko na matumaini naenda kupata maji. Hata kwenye naenda maji ni huko mbali, mtoni huko chini kwa Buya. Hata asubuhi nimepanda midungi 2 lakini nimechoka. Jotend bura mar ODM onyiso duol makedo ne ratich oganda mondo ta chenro mar chudo e yo ma uyanga ne jogo manoyudo midhiero mag ng'anyo, ka irito duol marango ratich oganda KNHCR mondo mi ochak chenrono. Moko kuom jogo manoyudo hinyruok pod kwano lal ka koro to geno chako duogonegi. Jafwambo marwa Steve Biko nikod lerno. Mane oyudo hinyruok, lal kod wito johera gi ng'anyo mopogore pacho ka chakre higa 2017 koro nyalo yudo fuong'ruok bang' piny owacho keto thenge omenda maromo bilion 2 mar chulogi. Omendano, jogo mane oyudo hinyruok kod wito johera gi biro yudo omenda kind 300
kod milion 4.8 kaluwore kod kit lal kata hinyruok mane giyudo. Ka irito duol marango ratich oganda KNHCR mondo chak chenro no, moko kuom jogo mane yudo hinyruok e boma Bondo pod kwano lal mopogore kaka wito tielo e kind midhiero mamoko. Apiko manariembo no ne en mar lun. Apiko no dhi nikech jolon no ywaye. Tok ywaye koro kosebedo na mayot en mana na atwang'o wuoche matwang'o ne masa moro jamiya pesa matin tok nya puonjo nyithindo tok nya ginene nikech minoda be pok nochako tich moro malong'o. Dong matek tabe ok anyal nikech tienda ne oserama kuom higni mang'eny. Sani koro arwako higni 2 kan piny. Gima timo sani onge. Mamino ode manyalo wuok to dhi manye matin. Kaka wanyalo konyorego nikech nyithindo bende an go madhi skul. Kwayo margi maduong' en mondo chenro ni otaye yor uyanga ni mar gisebedo ka gidang' ni kuom ndalo buora yor manyo ratiro. Koro akwayo sirikal ni ka awinjo ni pesa no donjo to kowayude to wanyalo winjo maber kata nonyalo konya anyalo dhi gole chuma ma e tienda nikech chuma ni to serama kuom higni malawo 2. Gima nyalo timo onge sani abet chuma ni berama to tienda ni bende samo gine kama to chwer be orama seriously. Kosebedo na mayot gi twang'o wuoche nikech samoro be tich bedo matin maonge kaka inya konyru e ot. Yudo kuchamo pesa ni te. Koro kuom mano pesa ni kade bi mwayude apa ni de lok ngima. Twak mare gi jopiny e sach nyasi mar ik more kar chumo bura malego Usonga. Jagoro mar ODM Catherine Omanyo kwayo duol marango ratich oganda mondo kichre gi chien gi weche mag mibadhi manyalo mienjo e chenro no mar chudo kendo tayo yor adier kod ratiro. Among the 10-point agenda, compensation iko. Juzi kwa budget wameweka 2 billion. Na hiyo sio pesa rahisi, ni mingi sana. But we will make sure that thieves don't come to benefit again. Utapata mtu hata ajui mnuko ya tear gas, hajawahi pigwa na risasi, mtoto wao hajawahi kufa, ako kwa list. Sasa ukora yoyote nataka kupatia the AOK and CHR sijui wasiingize majina ya watu ambao hawakuumia siku za maandamano. Kamano bende mokuom jopiny e kaunti ma Siaya kod Kisumu nyiso geno margi ni jogo mane yudo hinyruok biro yudo ratich ni mar mano en achiel kuom ajenda 10 madito e lipot mar NADCO magiserito kuom kinde malach. To wagombo ni jok madhi yudo kony obed jogo man ohinyore. Kik wawinj ni kendo mana kendo nyinge moko mokwang'e kumowuoke e mokalo. Ochul joma nosetho, ochul joma ngima bende, nikech joma ne ngimago ne ohinyre gintie. To gin kod majiraha, to pod gibe gintie piny ka. Gidwa mondo mi ngimagi osul. Gichul ji, to mondo mi jowa ochako go bye nikech wan koro sani waungo sirikal lwedo ok wachak wagore kendo. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Chenro mar tudo stima dhi nyime e gwenge mopogore opogore e kaunti ma Migori ka gwenge moko bende pod jopiny osebedo ka rito stima nyaka ne Kenya yudo uhuru. Moko kuom jodak e gwenge mag Awendo e kaunti ma Migori osetiyo kod stima ni e yudo yor nweng'o moting'o pith mar gwen kod mamoko. George Juma nigi ler mathoth. Komenda mag 2015 nyaka 2016 marume giko madwene kaunti ma Migori ne oket ne tenge omenda maromo bilion 1.9 mar jolorego mag tudo sitima kaluwore kod lipode ma osebed ka igolo kod piny owacho mamalo. Penjo en to bende oganda osebedo ka yudo sitima e kuonde ma gidakie, to ere kaka jogo ma oseyudo sitima ngimagi oselokore. E kinde limbe marwa e moko kuom sub counties e kaunti ma Migori ne wayango ni moko kuom sub counties moting'o Awendo chenro mar tudo sitima koro dhi nyime. Nyangile maliel karaka nikech waonge sitima. Koro wuod Awendo nyocho parowa mosekelonwa pol nika. E kachumba ma Awendo chenro mar tudo sitima dhi nyime gego mag Lwanda Kokuro, Ora, Kanyo Kech, Ogongo, Rabuor Kogelo, Ombo Kware, Siany kod Kwari. Leadership mar wuod Awendo ka gitudore go Piyo Wandai to gi the cabinet secretary mar finance Mr. Mbadi kuom kelonwa ber machalo kama Rabul polling station. Wadhi yudo kaka somo nikech nyocha waonge stima to sani wan gi geno no wadhi yude. Ma osekelo geno kod mor mokumo oganda modak gwengego mosebedo ka rito stima kuom kinde malach. Neno ka ji osechako gero kata mana M-Pesa osechak ger ka, mano biro medo tich e gweng'wa ka. Kinyosi bende wachano gero ka,
nyithi sikul biro liedo ka koro ok gibi chandre gi dhi ranen kocha nyocha bor kodgi. E seche moko kuom oganda tiyo kod sitima ni mana yudo ler, neno TV, chajo simu kod moko kuom oganda ma oseyudo sitima ma ochiw kod piny owacho ni to koro osetiyo kode e bero nweng'ogi. Mama watiyo godo ni nokelnwa go gi jorerek kobedo initiated with our Ebo area MP kasto supply homesteads madhi 200. Kuom Eddie Onura majadak e gwego mag Wayagi sab kod Mawendo gweng' ma bende do sitima e kar dwe mar 3 mar higani, sitima ni oseloko ngimane e yor nweng'o. Dhiang' kacha inyalo yudo ka ywayo pi gi ndoo satek idwa luoke bedo matek, to nikech koro an gi sitima, an gi mota kacha maluto ma e kisima to gona pi taluokogo. Od anguro kacha bende the same. Koro sitima no atiyogo kendo semiya economical value mang'eny. Gwenda bende kapod tindo kech watoyo, an gi incubator matoyo nyithi gwen ma ndalo mane sitima onge to ne ok onyal tiyo. Onura tiyo kod sitima ni e buto tong gwen, chiwo liet ne gwen ma opidho kaachiel kod riembo masinde mopogore opogore ma bende oting'o mano ma ng'ado chiemb jamni kaachiel kod mano maloso chiemb gwen. Nakelo machines kacha macha mixer, wan gi mila mwarigogo, kasto an gi chaff cutter mar high speed no. Koro miya tich mayot nikech anyalo kwayo dhiang' e dakika 20 taseloso chiemo maweyo ne dhiang' chamo, aseloso chiemb gweno chamo, kendo en chiemo ma quality. Advantage makoro an go en ni ng'iewo chiemo ma sa ka sa kura aonge go. Owach ni biro mar sitima e gweng'ni mar Wayegi sub-county Mawendo ne okawo kaka gino ero manyalo medo nweng'o mare mok mana gino ero machiwo ler kende. Ma jomoko tiyo kod sitima e chajo simo kaachiel kod ler kaachiel kod neno TV. Japur maka to tiyo kode e bero nweng'o mare, otiyo kod wechego mag pur, wechego mag pith kaachiel kod moko. Ma nyiso ne sitima en achiel kuom gima kotigo makare to nyalo medo nweng'o mar oganda. Ka bende ma onenre kuom japurni. George Juma, Ramogi TV, Migori.